Bang' bedo kod yweyo tok season mokalo rumo, klab mar Gor Mahia osechako timo ikruok ni season manyien bang' chako orako mar alap ma M-Pesa Foundation mani Thika. Klabno ma itayo gi kocha Charles Akano, kocha ma ochako tich mare tok keto koke orak mar higni 2, nowuok maonge okombe moro amora e season mokalo. Kapten mar Kogalo Philemon Otieno kata kamano nigi geno ni season manyien gibiro temo matek mar yudo okombe maduong'. Kanowuoyo gi Ramogi TV, kocha Kano osingo ni ne jog Kogalo ni obiro loko ywak margi season mokalo mondo bed mor nikech jotugo ma en godo biro kawo kinde machuok mar mako kit tugo mare. Right now we have a new technical bench, so we are trying to learn a few things from them. So as players, we know what we are supposed to do and we know what is ahead of us. And what I can say is that we'll do all we can and make sure that this season we bag all the trophies. We are in a prison situation where gradually we first get to know the players. Also at the same time trying to implement the idea of how we want to play. And so we combined a way of giving them, letting them have the fitness and understanding the style of play.